Machiegni kendo nok mar sitima rocho chenro mag somo e kuonde tiegruok mag tije lwedo mayudore sub county magem e county ma Siaya. Achiel kuom gin en kar tiegruok mar rude mayudore Yala miwacho ni bedo ni onge teko sitima bende osenyayo rochruok mar arita. Jodak wacho ni kar tiegruok no dhi kapodho ka jopuonjre osedar kanyo kodhi manyo kuonde tiegruok mamoko kaluwore ni ok ginyal timo tiegruok ahinya mag practicals nikech onge mar stima. E romo mar jopiny mawuok e alwora no giwacho ni midhiero ma kamano bende omako kar tiegruok ma Nyandhodho mayudore Game Central. Giseyo jotelo ma giwacho ni oseling kod wachni kendo miyo oganda mathoth mane oket e kuonde tiegruok go dhi nono kama sinde ok nyal tiyo. Center, students cannot do their practicals, neither can they sit exams because of electricity. This also affects Nyandhodho Vocational Training Center, no electricity. Mheshimiwa Elisha Odhiambo, we are calling upon you. We remember so well you spoke of 3 days. You promised this community 3 days and they would get electricity. As a community, we've done our best. We've tried following up. We've knocked the doors that you're supposed to knock. And as per now, we are following the last mile project. All we are requesting is from you, Mheshimiwa, together with other leaders, our area MCA, the national government led by our Assistant Chief, Madam Beatrice, and all stakeholders that are there. Please help us follow this thing about electricity so that the students in Arude Polytechnic can enjoy what they're supposed to enjoy.